killings to stop immediately. Duon bura mar ODM e kaunti ma Migori okwedo weche ma iwacho kod jokanyo mag UDA ni huma margi sani pek e kaunti ni ka giwacho ni mago mana weche ma iwacho mondo eka gimor go jotend kata jatend piny William Ruto. Ka otelo kod jagoro mar ODM e kaunti ma Migori Joseph Olala wacho ni Migori pod en kar ODM kendo weche go ma iwacho kod jokanyo mag UDA ok migi kibaji kata matin. Olala omedo ni jotelo e gwenge mag Nyanza mapako UDA gin mago mane orem e siasa kendo sani gimanyo kaka ginyalo yudo tich kod omenda moro matin ka wuok kuom jatend piny Kenya. Wan kaka Jo-ODM wang'e malong'o ni Raymond Omollo en wuod Luo. Kendo wang'e malong'o ni tich motiyono otiyo ne Kenya mangima. To wakwaye kendo wawachone ni kik oyie jok manobedo rejected e Luo. E wach siasa ti kode e yo marach mondo mi oketh pinygi kuma nonyuole. Ok wabiyie ni mondo oti kode kata otigo ofis mare e kelo intimidation ne jowa. Na winjo ka jotelo moko wacho ni kogik 2027 to ODM biro rumo mang'ama biro bede party no onge. Awacho ka chung kani kababa pod ngima. ODM nitie e Kenya mzima. We have never seen Okoth Obado leading any party. Actually, he has just been in ODM throughout. And when he left, he started PDP, that he will keep PDP in 2022, whereby he did not get even an MCA with PDP. Remember, 2027, it will be ODM. Riwruok mar jolony mawuok e gwenge mag Nyanza ma